thore kendo nitiere moko ma betni bende nikech nobiro gi yamo bende matek ma betni gi bende ofwalore to nitiere moko ma ing'eni kada na kuonde manikawo ni ohinga manogeng'ogi nikech school nyaka bed protected mago bende osianyore ka ng'adi matin iwacho ni nyaka sani nonego bed noseket framework moro ma nyalo ng'iyo kaka chenro mag somo nyalo dhi mbele yo makare framework makamano kata akena luonge na put makamano nonego bed ni loso karang'o nikech wang'eyo ni koth kinde duto ing'isowa jogo makoro chal mar kor lwasi ging'isowa ga period ma koth biro bedo kachwe nikech wang'eyo ni kochakore dwe mar 3 dwe mar 4 kaachiel kod dwe mar 5 wabedo ga kod long rains kata koth machwe kuom kinde malache pacho kae framework makamano ka beto sirikal nonego bed ni lose karang'o mar mondo mi kik wane midhiero mwaneno sani koro kaka janyuol okia ni nyathi biro dok e skul karang'o janyuol endo osejipanga kod fee moko nyalo kata chamo fee mako wach ni koro nyithindo dok e skul to koro kwamo gi nyathi framework no kipenjo to en gima onego bed ni ok ni seche ma disaster ochopo kokwa chake emomiyo kiwango moro amora onego bed ni wan gi unit ma deal gi disaster kaka e somo ni endi globally ineno ka weche kata mbaka gi chenro ma ng'iyo ni to ka education is under attack yani ka nitie gimoro amora mabiro hinyo somo ere kaka inyal riwruok piyo mondo mi kik ohiny somo malach ahinya nikech kaka sani damage ma wan godo e schools is more than 25%. Ing'eni mondo mi mago bi bed restored yani mondo mi gina ata malo moingo 25 mondo mi mago bi duok malosi e wang'e dhi bedo gi tabu kendo apaka to gi pigi niendi dhi kelo achiedh nade moko mang'eny nyaka tuoche mantiere mang'eny e school obiro seche moko ma piny wan gi tabu